watimo mos kuom kikruok makamano mano okelipot mane walando kata kamano waloso mano kendo wabiro miyogi sama ochope yo makare. Wadhi nyime kama chenro mag somo ne ochunge sikund sekondar ma Olereto mayudore Transmara tok jonyuol bago ng'anyo kage kwero duoko marach ma sikund no osebedo kandiko kinde ka kinde. Jonyuol gi jodak go wacho ni sikund no osekuodo wigi kuom higni 10 kata jopuonjre yudo e penj mokalo. Giseyo bod mar sikund no kuom koso kawo okang' mar reso duoko mar penj. Gidwaro ni owil japuonj maduong' mar sikund no kendo ne kaka sikund no mokiko jopuonjre ochako loko duoko mare mar penj. Hizi ndio tumefuta mkia karibu Kenya mzima. Hii ndio shule ambayo imetoa mai kubwa. Hakuna mwanafunzi hata mmoja anaweza pata hata technical course hapa. Na tuko na technical institute hapa. Wakati wanafunzi wa kwanza walifanya ambao ni pioneer wa hii shule, walifanya ya kwanza na walianguka mpaka sasa hivi wameanguka. She has stayed here for more than a decade and we have gotten poor results. We have gotten a lot of E's, we have gotten a lot of D minus. And what we are asking is for the change. Tunataka shule ibadilishwe. Hakuna ya kusema kana mtu ameongea, tumeongea kama community Olereto. Tumeamua, tumesema hakuna, hata kama shule ikifungwa wacha ifungwe. Tutabike. Kwa the county Mama Bay ni serikali